Donje mago motenre kod weche mag lemo. Gikone to kanisa mar Nomiya oketo tenge ywaruok ma osebedo e kindgi kuom higni mathoth. E pogruok margi, kweth mokwongo ne otelie gi Michael Johannes Odhiambo Obego, kama chielo to ne otelie gi Moses Teddy Ayomo. Kweth ariyogo nyoro kendo bang' twak ne giriwore mar loso telo achiel mar kanisa mar Nomiya. Iber ka wariwo din ma Nomiya to ka wanyalo loso kod my counterpart principal Moses Okech mondo waber kanyachiel walosi noyie moketo wa piny mwaloso kendo watieko wach gik mane wawacho go koro gina nuoche waketo gi e tim kawuono. Omiya kwani Nomiya chach be mondo bi odongie kaka dinde mamoko waol gi dhi e court saduto to wajo manyalo wuoyo to gimwegore ne onge. Gimando wacho ni Nomiya ne kochakore kawuono wan gi telo achiel mar Nomiya. Telo achiel mar Nomiya no bro wuoyo to gima giwache ma bro timo. Telo achiel mar Nomiya no ema bro telo to Nomiya bro luwo bang'gi. Akwayo ng'ata mantie gi paro mopogore wabiuru kamoro achiel mondo wawuo kamoro achiel na kitabu wacho ni biuru mondo por wach. Wapor wach kamoro achiel buche mego tenge koro bi konyowa. Walos buchewa e bwo umbrella mar telo ma waseketo kawuono mondo wachak wuotho. Onge ng'ama ohero kama ni dwa kete to Nyasaye oseketowa kama oketo wano kanye mobro tiene Nomiya. Akwa Nyasaye mondo gwedh Nomiya mondo Nomiya wuoth kaka dinde mamoko ka wan gi telo achiel. Aduoko erokamano ne Nyasachwa motimonwa ma kuom kawo jotendwa ariyo mondo bed piny momigi rieko mar riwo din mondo din obed gimoro achiel. Kawuono wan Nomiya Church nyocho kwa bete buche, one side nigi buche, one side nigi buche, one side nigi komitine, one side nigi komitine. But today e nying Nyasachwa manie polo mwalamo otimo ng'uono moriwo Nomiya obet gimoro achiel.